Nyakoromo gi Jwang', e gigi duto manotimore e piny China, mano kwaloso e juma mokalo, gik mathoth osebedo kae ka iluwo, kendo wamedo mana winjogi achiel kachiel. Achako kodi wakili Joshua Nyamori. Motelo ne mano, kata tok limbe ma kama, wawinjo gavana ma Kisumu, Ngire Peter Anyang' Nyong'o ka ogolo twak mare kendo opuoyo jatend piny Kenya kuom keto opara manyime weche mag tudruok ahinya mag apeyni kod mago bende mar gach reru. Kendo wacho ni dhi konyo ahinya jogo mantiere yimbo mar piny Kenya ahinya ka kokalo, kokalo Kisumu kata kokalo alwora ma Kisumu dhi chalo e yo machal nade. Gi limbe gi duto, ber mantie en ber lilo koso nitiere gope ma pod piny Kenya bende onyumore? Adwa ni ariw lwedo message manyocha governor marwa Peter Anyang' Nyong'o nyocha ochiwo ka congratulate president kendo gone erokamano kuom negotiating wach mar ginene standard gauge railway mondo ochop Kisumu ae okal Kisumu kadhi Malaba. Mae nikech ing'e ni Kisumu ne en town mano odongore nikech gine nikech railway. Reru. Nikech reru. To ka reru nochopo Kisumu aeto goods ne nyalo a e port ma Mombasa machop Kisumu ae tikete meli to dhi Uganda kata dhi Tanzania. To nyaka Kisumu meli ne I mean nyaka ne reru e biro Kisumu ne growth ma Kisumu nodok piny. And therefore wa expect ni sama reru ochopo Kisumu ni ohala bro medore Kisumu. Ji joma pitho bro pidho mwandu minyalo ting' gi gari kigolo Kisumu kitero Mombasa. At the same time minyalo ma mwandu moa loka nyalo chopo Kisumu tikete meli kadhi Uganda, dhi Tanzania, dhi Burundi kata dhi Rwanda. Wa expect ni mano bro miyo jowa tich to ka ohala omedore, joma bro biro timo ohala kanyo bro dwaro offices manyalo timo ohala, gibro dwaro kama gidake, gibro dwaro chiemo, and therefore ibro yudo ni sectors te ma Kisumu bro grow kendo. Wan gi geno ni Kisumu will regain its glory. Yeah. Mano e geno mantiere kar kacha. Erokamano. Jo Nyanza oyudo ang'o?